Judith Omondi, Ramogi TV. Obila ochako apedha mager mar manyo jonjore moko manonego MCA ma Ng'ata Nanyeki Paul Leshimpiro e kar seche mar Onyango e kaunti ma Samburu. MCA no noromo kod thone kanoya Maralal kochomo dalane mantie Morijo. Matimore e kinde ma arita medo rochore Samburu, Baringo kod alwora mar Hoho mar Okak ma Nyandwat kaka Walter Nyambaga leronwa. Jodak ma Ng'ata Nanyeki pod odong' ka dhogi omoko kaluwore kod tho mar MCA margi mawacho ni jonjore nokelo gi magina e kar seche mag 5 okinyi. Tunasema pole kwanza kwa watu wetu hapa, kwa viongozi kupoteza kiongozi kama Mheshimiwa Paul Leshambiro. Kufikia sasa sisi tunaendelea kufanya uchunguzi. Tuko na watu kwa ground wanaendelea kwa mahali hiyo scene na hiyo area kuhakikisha kwamba kuna usalama kwa ile barabara. Paul mane nie wuodhe kowuok e gwenge mag Maralal kochomo dalane ma Marijo ochwad kod magina e gache kendo owito ngimane kanyo kanyo. Ni wachangili tu kwa barabara wenye waliweza kupiga gari lake. Tungependa kuhakikishia watu wetu wa Samburu County kwamba usalama itaendelea kuimarishwa. Mifugo zimeenda na tunaambiwa kwamba kuna serikali ambayo iko hapa. Sisi tunasema, na leo sitaki niseme maneno mengi, nitasema hivi: tumeongoja hiyo serikali ikuje itusaidie. Tumeongoja hiyo serikali ma miezi zote ikuje itusaidie. Hii imetosha na sisi tumesikitika na tuko tayari kwa ajili ya kuleta mikakati nyingine ya kuhakikisha kwamba sisi tunaenda na watu wetu na tutaamua kama viongozi mahali ambayo tutaelekea, lakini tunaona kwamba hatuna msaada katika serikali kuu. Obila omedo kasa pedho mag kweth mag njorego kendo omedo riedo arita kwe ne jodak mosiko kaseyo obila kod piny owacho ni osenyiso ng'oyo ng'oyo mar rakruok kod njore. Matimore kinde ma jotelo mag siasa kotelne kod seneta ma Narok Ledamo Lekina wuok apiaya kendo kone jatend piny William Ruto owinjore okaw ting' mar chwalo arita kwe ne jodak minego mana kothwele mantie bunge kanyaka sani maromo ji 10 osewito ngimagi chakre e higani. Mimi nahakikisha ya kwamba na nawahakikishia ya kwamba tutaendelea kupiga kelele mpaka watu wa Baringo wapate amani. Watu wa Baringo, ile shida mko naye hapa ni ile shida tuko naye kule Narok. Kule Narok, Transmara, jana watu wawili waliuawa because of insecurity. Ya ujinga tu. Wengine wanaona ni kama wataishi dunia milele kupigania mashamba. Hii yenyu it dates back in the 70s. Yetu pia it dates back in the 70s. So lazima serikali iangalie ni jambo ile ambayo itafanyika. Si kusema tu tutafanya. Alwora mar Hoho mar Okak ma Nyandwat osebedo ka ywago rach mar arita kwe mamiyo jonjore bwogo jowuoth kendo duogo bute bunge ka e kinde mamoko bende chuno mondo duog lor nyaka kuonde mag tiegruok. Na naomba serikali yetu ya Dr. Samoei Arap Ruto afanye full disarmament. Kwa all legal arms itolewe kwa mkono ya raia ili tupate amani. Ukifika saa 11 kama Lokichari unalala, kwa sababu wenzetu wametusumbua. Kila siku tunawawa, kila siku ng'ombe inaibiwa. Kwa siku moja mbili sasa tumepoteza mtu. Sasa ile njia ya kuibana ng'ombe imechange. Hiyo banditry imechange. Sasa ni njia ya kutafuta watu kwa barabara. Kwa hivyo tuna hiyo uchungu na tunaomba serikali pamoja na wale wote ambao wanahusika na mambo ya usalama yaangaliwe mambo ya usalama katika Baringo County, hasa Baringo North na Baringo South. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto omedo singo ni sirikal mare biro chopo singo duto.